wacho ni wang'ni gidwa loko style ma gidwa ng'anyo, gidwa ting'o muma to gidhi ge chuny ndara to gilamo Nyasaye. Ng'anyo ma kamano binya yiego. Rawere nyaka respect the Bible. Muma en gima ng'ato onego tugo. Muma no kata ka ji tugo kode santa muma ng'ato onego tugo. Ing'eni chon kana watinde event ukari ya Bible ne ok en gima miya muma kama mundi ting' ne inyo mana ka ok en gima yot. Sani jo loko magitugo kwa nikech itiyo kode kule mang'eny ake sikul ji somo gi muma paro como dhano zoea muma but muma en wach Nyasaye. Koro andanga kwaro were ne muma to kik tugo. Inyalo tugo gi gima ok onego tugo. Koro muma nyaka wa respect. Kwa dhi ng'anyo ga jende lakini muma to wach Nyasaye. Ndalo moko ne manyi ng'ama noiri to kai nitiyo gi muma marach. Inyalo dhi gi muma samoro ugwarana e pap ma ng'ato goyi gi muma. Ng'ato nyalo kata ba muma mago ng'ato. Muma en gima ok tugo. Muma kata manie udi ka nyaka respect the Bible. Anoda kata nyathi ok tuge muma. Muma no gima lich ahinya tumi kaka ng'e kaka umachalo. Koro ok dang' asir ni ji odhi otuge muma maandamano kamano. Sama liet koro medore waneno ka ntiere moro machalo ich wang'. Mineno ka oganda